mwaneno kanyo ka imako to meko makamagi biro kaluwore kod ang'o in kaka mibete kacha en gigo manyalo bedo ni idhiro gi siasa to bende siasa en gima kare kinde mang'anyo gi bende dhi nyime mana kaka nawacho mokwongo Cleophas sirkandni odino ite ne gima jopiny wacho gin giloso gima gidwaro ma ok oluwore gi gima jopiny wacho ni wadenyo ng'eny jende waonge tich to kar mondo olosnegi tich to omed baden mar tax kuomgi ohalni matindo tindogi ok nyal stahimili the kind of tax kata kabind ushuru moket ni mondo gichul to sirikal ok ochiko itgi ne mano sirikal ng'iyo siasa koro samwa wuoye ni sirikal ema nie siasa moingo kaka opposition nie siasa kech ka sirikal dine onge siasa Cleophas wach maler kapo ni Ruto noyudo how to bring the cost of living down ma bende gimoro achiel kata gik moko ariyo oromo duoko gini ang'o mochuno ni e sechegi ema nyaka wabede gi 16% VAT on fuel to fuel kizungu luongo ni is a catalyst kata sasa mopenj jogi ni to wach mar cost of living to ginyisi ni pur donge nyocha neno ka giwuok gigo piche bando wapenjo gini ka bang'e sani to koro sani giwacho ni gikeyo jomoko ne okopuro ni ne andamana gi sufria wigi gin koro gikeyo koro wan ka giseka bandogi to penjo maduong' ma an go kawuono ni mo mabeche nok to gidhi kayo tich adi to sitima mabeche ne piny to gidhi kayo tich adi nikech gin gima morero nyocho pur be nyocha gipuro sitima mabeche ne piny nikech sitima mabeche ni malo bando ni nyaka be transported koa e puodho at a higher cost samiketo nengo maduong' e mafuta bando ni nyaka be transported kendo kowuok e store nyaka kambi kamidhi rege mogo mondo obed mogo ne jopiny at a higher cost samirego bando ni e kambi nyaka tigi mo mabeche ni malo mondo reg bando ni mana another cost kambi nyaka transport kendo mogo ni nyaka dukni kuma jopiny biro ng'iewogie mano is another cost gi te kowuok e puodho nyaka ibikete wi japiny maonge tich maonge yuto ere kaka gini duoko bech ngima chien gisikonwa mani ne gipuro bando koro sani mafuta mabeche nok twadhi kayo kanye twadhi ka stima mabeche nok kanye giwe milore gi jopiny ging'i wach mar meko imako ng'ato kaka Babu Owino manyodonje siasa nyoro to mana nikech ing'eyo ni Babu Owino nyalo organize kikundi moro jakaranda nikech ji ni jakaranda kare kane oserumo kamano aroke wewa mondo koro duogot to gima pok understand Cleophas ang'o momiyo William Ruto ng'amosebede siasa chakre in the 90s kendo siasa mineno timogi e siasa mane Moi timo noneno ka Moi odhigo kanyo kech Moi ema ne mako ji aoya titere political detention here and there does William Ruto want to tell us kawuono kaka jo Kenya ni wadoke dictatorship mar Moi koso nikech meko gi gin kabin meko mane Moi timo ndende kata bedo ni moko kuom wane tindo kata ne onge but wasesome buge kendo senyiswa history ni mae kaka ne gitimore ng'ato kaka security machalo Ogeta eto kori make ni mano bro konyo maandamano kik dhi nyime nang'o ere kaka idhi mako ng'ato kaka Dennis Onyango ei ode ma ok ni omak gi kata maandamano and things like that aito jomoko pod dwa ng'iewo wang'wa tir ni gin owar gi mano gimonengo timre atima ere kaka idhi golo security mar Mama Ngina Kenyatta gini ni mane dwa duoko go maandamano chien jomoko kuom giwacho ni gin koro gidwa dhi nyiso Mama Ngina ni mondo owuog Uhuru Kenyatta ni makiang'ang'a ni emokelo wach gomo ni winjo gik makamago kawachore kama koro apenjora niya sani kakora denyo ta wuok e studio ka denyo ta onge tich ta onge gimaro to tax bendo ket kuoma maduong' koro adhi awuogi min William Ruto mondo owuona gi Ruto koso jogo temo wachonwa nang'o nikech ka claim no Uhuru ema chwalo ng'anyo mar Azimio koro gidhi ir min Uhuru abe kare ka denyo gi jo Kenya temo denyo wawuog Uhuru kare wambe wadhi ir min William Ruto mondo wuonwa gi Ruto duoknwa bech mopiny erokamano erokamano ahinya koro mogi jwang' weche gi pod thoth wantiere kar kae sa oseromo kanyo sa
abich okalo dakika 8 pod wadhi nyime kanyo akawa ne ote moko bende ma koro wuoro kar kae mbui mano ma bende koro ka wayudo thuolo mondo waketgi kanyo achiel kachiel. Nitiere moko bende ma baya ayenje to kobayo to kwakete mbui achiel kachiel kwadhi kod achiel ka owacho kanyo ni ma en brother Wilberforce. Owacho kanyo ni awinjo e yo makare twak. Owacho ni the government is quickly preparing recipe for disaster. Owacho gima tiere